Kawira Mwangaza onge teko mar thiche oko. Migao mar thieth motelo e mibadhi e pacho ka iluwe kod ruodhi kod apis ndiko ganda, lipod EACC oyango. Piny owacho chungo lesen mar tich mar kambi nyamburko mar Modern Coast kaluwore kod masira mar apaya manotimore tich adek mar jumani. Inyalo tudori kodwa e namba 36000 namba marwa mar ote machuok kata bende inyalo loso kodwa nyakora Ramogi kokalo e Facebook mar Ramogi TV, YouTube kaachiel kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Kata bende inyalo mara wuon @GeorgeBati_. Kuom thuolo ni duto te nyakora Ramogi jaloko marwa dhi bedo Winnie Adoyo. Nyinga en George Bati. Machiegni. Komiti moyiedhi mar od bura mar Senate owito oko seyo mag golo e apisi gavana mar kaunti ma Meru Kawira Mwangaza. E ripot margi, komiti no yango ni seyo mane oket kuom Mwangaza kod MCAs ma Meru onge kod adiera mora mora. Senators koro dwaro mondo ong'aw malo chike mag thicho e apisi gavana kaka yo mar tego piny owacho mag counties. Chris Owino osebedo kaluwo wach mar bura mar Mwangaza kendo omiyo waler. Kuom thuolo mar ariyo, Kawira Mwangaza ochung' tir kendo rakore kod yamo mapek mar siasa e historia mare kaka jasiasa. Bang' loyo Kiraitu Murungi, achiel kuom siro mag siasa e masawa mar Kenya e yiero maduong' mokalo, Kawira Mwangaza oyudo loch machielo bang' komiti moyiedhi mar od bura mar Senate wito oko seyo duto mag gole e apisi mane imienego kod MCAs mag kaunti ma Meru. E ote ma ochiw kod jakom komitino Boni Halwale, jokanyo mag komitino duto owito oko seyo 62 ma MCAs go ne ochwalo nyimgi ka gilero ni gin seyo ma onge tiendgi. After the consideration and investigations, observations were made, conclusions were made, and by a decision of one after member, all the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved. I thank you, Mr. Speaker. Chung' mar komitino koro puodho weche mane owach kod Kawira Mwangaza odiochieng' manyoro e kinde mane onyiso komitino ni midhiero mag ne okel kod chung' mare mar tamore miyo MCAs teko e tayo omenda mar Ward Fund. From the time we started hearing the witnesses from the county assembly, they denied completely about them asking Ward Fund. Until when the video clips were played, we came to understand that the problem was Ward Fund. MCAs gone osayo Mwangaza kuom nyisogi achaya, tiyo marach kod apisi mare, miyo wedene tije kind ketho mamoko, ketho mane okwed mokalo kod Mwangaza kaachiel gi okinde mage. When you appointed the first gentleman as patron of Meru Youth Service, were you doing that as part of Okolea or as governor of Meru County? It was part of Okolea. That's why I insisted that you will not draw any fund from the county government of Meru. Wouldn't you then accept, by so doing, you have commingled your private charity with the management of an institution established by law? Kalore gi ywarok makinde ka kinde kind MCAs kod governors, senators ogolo paro mar yudo chike mag golo e apisi governors kaka yo mar rito telo mag gwenge. I just want to say that maybe this is the time that we need to fast track the impeachment bill so that some of the challenges we have noted time of impeaching the governor, we must define how long should a governor be impeached, and many other challenges, including the constitutional threshold of impeaching a governor. We are happy as women today and urge Her Excellency, the governor, to, by her own words, to please take it up. It's a second chance. Let her show the nation that women can also lead. Mana kaka riwruok mar governors, senators dwaro mondo los chik
madhi yango thuolo ma inyalo golie governors ya PC kaka jo od bura. Mr. Speaker, the law must be made clear. If it is so difficult to remove a member of parliament, if it is so difficult to remove a senator or even an MCA, Mr. Speaker, why should it be so easy to remove a governor who is elected by the will of a people of an entire county? Mr. Speaker, as we are looking at impeachments in future, we also have to look at the Bills of Rights. And under the Bills of Rights, we have equality and freedom from discrimination, such that when the motions are being brought to the House, it should be about devolution. It should be about following the law, the Constitution, and not about how assertive someone is or how passionate someone is. Ka otwa kod jofwamb weche bang' bura makamano, Kawira opako komiti mar Senate kuom chung' kode ka bende osingo matiyo kanyakla kod jotelo duto ma ok e kaunti ma Meru. To give thanks to the Senate, the Honorable House, kwa sababu wamefanya haki haswa kwa mimi kiongozi. Mungu awabariki sana. The last 2 months she has gone through very strenuous moments, and today it's a winning day, it's a victorious day, and we want to appreciate the Lord and the people of Meru for the prayers. Bang' komiti moyiedhi mar od bura mar Senate miye mich mar higa manyien ting' maduong' makorocho mok Governor Kawira Mwangaza en los osiepe kinde kod MCS mag County Assembly ma Meru. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kaluwore kod wach Mwangaza na jodak ma Meru ne orwako ng'eto mar Senate gi paro mopogore opogore. Kamoko kuomgi mor kod ng'eto makamano. Gikwayo jotend county mondo koro ket tenge pogruok mosebede kindgi kendo gichak tiyo makare ne jopiny. Kata kamano, moko kuom jodakgo ne ok mor ka giwacho ni Kawira to ne kane ber nowinjo thech oko. Wamefanya vizuri sana, maanake hakukuwa na ushahidi wa kutosha ya kwamba gavana ni mbaya. Gavana wetu ametuzuia kama wananchi kuliwa na MCAs. MCAs wanapasa kushikilia kazi yao ya legislation na ya uwakilishi katika ward, na pia kuchunguza gavana ile kazi anafanya katika mashinani. Meru is greater than MCAs, is greater than the governor herself and all elected leader. Meru itaendelea mbele when we have a unity. Hata kama gavana amekuwa exonerated, it does not mean that she has won as a person. Let her come back, let them sit down with the MCAs, let all of them work for the benefit of Meru people as voters. Siku anapigia Kawira kura, lakini saa hii kulingana na vile nilisikia MCA amemuingilia vibaya, mimi hata kama wangerundia kura tena mimi ningepigia Kawira Mwangaza kura tena. Naomba MCAs pia waheshimu gavana, wafanye kazi pamoja, na hata kama ni mimi kama uniheshimu hatuwezi fanya kazi pamoja. Mimi sifurahishwa na hii mambo ya Senate. Mimi nilikuwa nataka gavana aende nyumbani. Njoo tumechagua MCA wetu na tunataka wakuja watufanyie kazi. Kakoro waweregi mar Mwangaza ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ogolo report mar nonro mayande gisebedo ka gitimo ewi weche mag mibadhi e pacho ka e higa mar 2021. Ipodno onyiedho elela migepe kod apise mag piny owacho gi mag counties ma mibadhi otimenewa. Paro mar jopiny kod ute fwambo gi jokanyo mamoko bende ne omeny. Joiso duor miwaler. E kinde timo nonro mar chal mar mibadhi ma en achiedh nade maduong' e pachoka, duol makedo kod mibadhi EACC nochoko paro kowuok kuom moko kuom jopiny ma johigni 18 kadhi malo mawuok e counties duto 47 mar yango kit kaka gisebedo ka giyudo kony kowuok e apise mag piny owacho. E ripodno, atamalo 73.5 mar jogo mane okaw pachgi wacho ni mibadhi pod otimo newa ahinya e pachoka. Kanitiere medruok e weche mibadhi kowuok e atamalo 48 e higa mar 2018 nyaka atamalo 71 e higa mar 2021. E yango moko kuom migepe ma jopiny thoro romo gi weche mag mibadhi, migawo mar arita ema otele kod atamalo 42.4 kiluwe kod migawo mar thieth e atamalo 19.7. Apise mag obila okuongo kod atamalo 82.1 e kind apise mag sirikal
kama jopiny romo gi timbe mibadhi mathoth kiluwe kod apisi mar ndikruok mar oganda e atamalo 25.2, kaito apisi mar immigration ni atamalo 17.3. E kit kaka asoya ichiwo, ripodno yango ni atamalo 20.9 mar jogo mane okaw pachgi nowacho ni gichiwo asoya eka giyud chenro e apise mag piny owacho. Jogo modak e bombe chulo asoya mang'eny mar shillings 7,615 kipimo kod jogo modak dala machulo asoya mar shillings 5,852. Ka joma mine chulo asoya mamalo mar shillings 8,818 kipimo kod joma chuo machiwo asoya mar shillings 5,410. Jomatindo manie kin higni 18 nyaka 24 bende chulo asoya mang'eny moloyo jomadongo. Asoya michiwo omedore kowuok e shillings 3,833 e higa mar 2018 nyaka shillings 5,889 e higa mar 2021. E kind counties duto 47 mapachoka, counties 10 mokwongo kama asoya chiwore miwuoro gin Mandera, Narok, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Kiambu, Machakos, Busia, Nairobi, Kirinyaga kod Murang'a. Kaluwore kod ripodno, nus mar jogo mane okaw pachgi e kin nonro makamano magin atamalo 51.3 ok tem e yo moramora mar kedo kod mibadhi e pachoka. Kata kamano, ji moheo atamalo 18 nodagi kao kata chiwo asoya kipimo kod atamalo 14.5 e higa mar 2017 kod atamalo 17.2 e higa mar 2018. Ute fwambo opuo e konyo keyo puonje e kedo kod mibadhi e pachoka, Kanyakalondo ni e ong'ala manyime kod atamalo 86.7 e kedo gi mibadhi, kiluwe kod wang' jowi e atamalo 72.5, tudruok e yor mbui e atamalo 24, kaito gazet e atamalo 14.8. Kata kamano, duolno medo jiwo sirikal mamalo kod mano mar counties mondo ket piny okenge makare manyalo konyo e tieko weche mag mibadhi e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ramogi gi lipod ne matero wa ywe marwa mokwongo gi sani, kama bende neno ka imedo na paro mopogore kaluwore kod weche manyien ma wakelo Job Juma wacho ni entire Nyalenda kendo neno Ramogi TV yo makare. Benado Pole oimore live Nyong'ong'a School. Iro kamana ahinya. Jojo Duoka mar Nguku Kanyadoto wacho ni weche manyien chopo no makare kendo Ramogi neno malera ahinya. Iro kamano. Kasto Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni governors koro kikaw advantage kod tony mar Kawira Mwangaza mondo koro gichak BOG. Mano Lazaro Kanyambok. Iro kamana ahinya kod Ramogi. MCS tugo winjore ket chik manyalo chung kod governors ayie kod senate, mano Godon Jakasimba. Nyakora Ramogi medoro na ote magi wadhi e yweyo ni ka waduogo pod wan gi mathoth koting'o mabiro ni. Jotelo mopogore medo oro ote mag kuyo tok tho mar jafwambo mar Auma Catherine Kasavuli. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Misawa huru johera mag Ramogi TV. En thuolo mwago ne Nyasaye erokamano kuom chopo kodwa higa manyien. E higa ni nyaka ibed gi chenro gimidwa timo gi gigo migombo chopo e higa manyien ni. Wene nyawadu marach manotimo ni higa mokalo mondo Ruoth okal kodi higa ni e yo makare. Nyinga Milton Ochieng, Happy New Year. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. This your girl's favorite DJ. Usiogope kujiachilia, kwani iko nini? This is how I enter. Ooh. Return of the monster. Bado na kill, bado na leta disaster. Yeah, baby. I'm always in the top fire. You got the African sauce.
DJ vunja mifupa kama bado meno iko. Wherever we go, anyone is on his show. Vibe Zone, baby. Enjoy music mix kali kwenye View Sasa wakati wowote mahali popote. Wazidi kusikia biba. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Ma en chenro mar usiku sako wachoro to mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahero makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa Mitwaratari wacho ni mitasali pekmeli watio mate kijoka nyana nyando atinyaka milambo. Lungani DJ ko local instrumental one ma one tie. Lungani Ninja the entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwe notieno. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of View Sasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya. Nyakwa Ramogi Juang. Wang ni pek, mailiet, higa manyien nyaka warwak gi pandemonium, mar morgilo, motimo kachieng. Warwaki tarik 31 dwe mar 12 e nyasi maduong' mar dhai, achiel kachiel e Ramogi TV. Jower muero kaka Adoyo Afrik, Jabidi, Didiman, kod Timeless Noel. Biro bedo kanyo kagimi mor kod jip mar loko higa kaka dwarore. Presenters ma osebedo godo chakre higa, to sani wane giko mare. Lin Ramogi, Ninja the Entertainer, Co-Local Instrumental, DJ Vic, Stella Brenda, Hype Man, Ayamu Campo, Toko DJ Toma. Chakre sangwen otieno, kik bai kata matin. Machiegni kendo nyako Ramogi omedo dhi nyime kamoro ni jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen ogolo chik ne telo mochung'ni rito ngima oganda e piny ma pacho ka NTSA mondo kum nyamburko mag kambi mar Modern Coast ringo e piny ma pacho ka. Nyamburko mag Modern Coast ne oduogo kendo chako ting'o jowuoth dwe mar 11 higani bang' luwo chike mane oketnegi kinde mane okumgi mokwongo dwe mar 7 kaluwore kod masira mar apaya mane okelo tho mar ji 36 e aora ma Nithi. Okang' makamano biro bang' nyamburko machielo mar Modern Coast yudo masira mar apaya e boma ma Kisii Tich Adek, masira manoweyo ng'at achiel kowito ngimane kendo mamoko yudo hinyruok. Kenya yuago jalendo marahuma mar wang' jowi Catherine Kasavuli ma owito ngimane ka en jegni 60
Kasavuli ma osebedo ka kedo kod tuo mar kansa ne onindo otieno manyoro e od thieth maduong' ma Kenyatta. Jafwambo marwa Wycliffe Oko nigi ler mar wachno. Tho mar Kasavuli no yangi okinyi ma kawuono kod director e od fwambo mar KBC Samuel Maina kowacho ni no nindo e kinde mano medo yudo thieth e osiptal maduong' ma Kenyatta. Jo Kenya moting'o jotelo oro ote gi makuyo ne familia mare. Jatend piny Kenya William Ruto opoe kaka jafwambo mane riek, mane lendo ne liu kendo mane jambola. Minod jatend piny Kenya Rachel Ruto bende oywago Kasavuli kaka miyo mane nigi mich makende mane lando weche manyien e omoyedhe. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende ne okodong' chien e oro ote makuyo ka oyango Kasavuli kaka jalendo mane oketo maino e tije kendo kelo lokruok e sekta mar fwambo. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula bende ne ochwalo ote mage. But she will be remembered as a pioneer woman newscaster in Kenya when KTN was created to compete with KBC, and it was the first color picture newsprint, and she did a fantastic job. Director ikambi mar fwambo mar Royal Media Services Wachira Waruru bende oywago tho Kasavuli ka oparo kinde mane gitiyo kanyakla e kambino. Kasavuli nochako tij lendo ka en jagni 18 kende. Ne yudo thuolo mar dhi e yamo kendo bedo miyo mokwongo ma jafwambo e Thurka ka nene wang' jowi mar KBC ma kinde no ne od fwambo achiel kende e Thurka gi nying mar Voice of Kenya kata VOK ka bang'e bende otiyo nyaka KTN. Israeli President Chaim Herzog has asked Transitional Prime Minister Yitzhak Shamir to form a new government. Kuom kinde malach bende ne otiyo e bwo kambi mar Royal Media Services ka en jalendo e wang' jowi mar Citizen kendo toke no tayo chenro mag lendo e kambino. Thank you for joining us on Citizen Live at 9. I am Catherine Kasavuli. Bende ne oyango kinde ne kambi mar Royal Media Services gino mane owacho ni wiye ok nyal wil godo e ngimane duto mag fwambo. Royal Media Services is a wonderful experience and it really is an amazing place. I joined Royal Media Services in 2007 and I've never looked back since. Jalendo no mabende en min wuya achiel e ngimane duto ne pando moro tamo ka bende ne thuolo mar goyo sigand ngimane ahinya to e wuodhe mar fwambo. So I'm there, I'm reading news. And this guy starts banging up there. Didn't the light fall on my head? I stood up. I just stood up and looked at the light. And the camera is still on me. You know? Tok bedo kukum kinde machuok. E dwe mar auchiel higa mokalo Kasavuli ne oduogo e dalane machon mar fwambo mar KBC kama ne otime chenro mag weche manyien ma otisi kaka Legends Edition. E ngimane bende ne oyudo mich ma opogore ka higa mar 2008 ne oyudo mich mar thuondi ma Thurka ma idendo kaka Order of the Grand Warrior of Kenya gi mane en jatend piny ma kinde no Mwai Kibaki. Kambi mar Royal Media Services bende kuom kinde malach biro paro Kasavuli mane okelo lokruok e paw fwambo ma Thurka. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV gie sani. Aneno ka Odhiambo mano luongo ni Inspector William Odhiambo mar Kodiaga Prisons wacho ni wood tsunami George Bati waneno Ramogi TV live kendo wamedo mana kete kanyo seche duto. Erokamano ahinya kuom wacho no. Kasaneno ka Wilberforce Otieno wacho ni yiena mondo mi atim mos ne oganda jo Kenya kendo huyo koda nyuola mar Kasavuli ayudo Ramogi TV gwenge mag North Kanyamkago yore ma oduore koni miyo kabeto los gi piny wacho mar county mapiyo piyo kela luoche maja Kiranda bende medo ndiko kae ndiko ng'isa ni George Bati amora ahinya gi Ramogi TV kendo omora ndi kendo aneno ka imbe ni ndiso twech Dr. Dolio Wuonda achiel wacho ni en bende ene gwenge mag bande kocha kendo neno Ramogi TV e yo makare nyako Ramogi yiena mondo mi adhi e yweyo kaduogo pod wan gi mathoth kaka mabiro ni. Jiunge nasi toka ufuoni wa bahari hadi meli yetu itakapotua nanga. Kwa uhondo ribo ribo, usicheze mbali, unga robo.
twak makende kod jaur bura malang'ata Felix Oduor mabendo ng'ere kaka Jalas. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Nyakwaro Miga Jwang ni bedo kodwa higa mokalo. Higa ni manyien mar 2023 wakwai mar mondo mi imed bedo kodwa e chenro mar piny pile ka pile machakore sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Chenro mabende wakelo ni koriwo koda kanyawadwa Sharon Ong'ao kod an Joyce Oduor kaachiel kod Nyakwaro Miga Jwang, an Cleophas Oluoch. Kinde nyigi duto wabiro bedo ka wakelo ni chenro mopogore opogore ta enya mano mar mbako romo kaka nwabire kor gweng mondo mi wagom mbaka kodi pod wadhi nyime timo kamano higa ni mar 2023 wakwayo ni hawi maber mano mar Happy New Year. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Shabaki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8-ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Ngeso kangeso chakrisa de kokinyi enseche mag What do you do with Chimamuro Nyithindo kaka? Talanta. Tuko fulda kimaso. Kitendawili. Kitendawili? Kodalunga. Pasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana. Ganwa sigani mamichna. Chogik moko. Kod tedo. So nice now. Turu kodwa ngesuka wangi. Lox ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngesu. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma entie dero. The house of Ruba.
Machiegni kendo nyakora Mogajwang, jaod bura Malang'ata Felix Odiwuor, ma bende ong'ere kaka Jalang'o, en achiel kuom jok ma osemiyo oganda mathoth geno e wuoth mar ngima. Jalang'o nochako ngimane kaka jaywa rimba e nam e kaunti ma Homa Bay, kendo temo hape ka gi kacha e tuke mag sinema kaka Kibirito Luare Pi kod Nera ma Ayoke kod mano mar Kalausi. Jalang'o nonyiso chir mare nyaka ochwe bedo jaod bura. Kata doko ni en jaod bura to pod otiyo kaka jata budho kata MC kuonde nyasi, to ji bende pod otero nyombo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa sigand jalas kod wuodhe nyaka e od bura. Felix Odiwuor kodhe moganda oyango kaka jalas kata obwogo wadgo Mwanda, moko bende dende kaka Mzee Jalang'o. Wabilo wach kod Jalang'o magisani en jaod bura Malang'ata. Jalang'o nonyuol kure to sombe chalo nade? Wabei kanyo konyuola adhi e skul miluongo ni Lake Primary School. Bang'e ka wuok Lake Primary School oyudo koluonga ni adhi Maseno, odo ka jaduong' na onge pesa. Koro kano yude tek moro achiel temo dhi Maseno, tayudo ka nafasa nosekawo. Koro chuno adhi ochomana Barka Nyango. Kaka dhandi chum menyo, jalas paro malong'o kaka nochako ngima tok tieko sekondar. Adonja go rimbano matin kanyo waywana, aeto yudo kaka oro Capital Fish ma Homa Bay chakoro osemako mach. Wadonjo kanyo en chwero re, chwero mbuta, packaging mbuta dhi Israel omer. Gigi atemo hotel, wenyine waringe stadium Homa Bay kanyo ka chiego ikawo ji. Familia mare opondo, kata kamano japako min ode to kod wuon mare. Mama Chang'ata, min oda, Nyamombasa iluongo ni Jaber, Amina. Omra, tedo ma mama cha tedo, mamomo koriwore gi nyanya go tungu maber. Bedo kod sironyo loko ngimane ne sunde pile ka pile, kendo koni koro nyaka notiaure oko mar dwaro. Na jalur raga ot kapenjo ni to kang' na wuok oko to ji teto se dhi jok modhi bet jopuonje, jok moko dhi obet e college, ibro nenang'o. Nochako temo ape tuke mag sinema karbago tuke ma Kenya National Theatre e boma ma Nairobi. Kae moloko ngimana nyaka kumineno koro sani an jaod bura. Odni ema goni erokamano mogik. Jalang'o lolo kendo mong'o Kiswahili koparo moko kuom buge mane oyaro wang'e matut. Koro kane watimo gaset book ni chieng' moro chul ji ka, to par ni bwana cha en kaka no chule nyoro to donja ndiwo. Koro irite to koro ema omiya chance ni bwana donja rete etem iluongo ni mwisho wa kosa. Kiswahili yako kapolo ba mudo mantie odni ato taya go wangine pa koro chakwa. Tabiru kanyo ni karibuni sana katika riwaya Mwisho wa Kosa. Ni riwaya iliyoandikwa naye Zed Burwani na kuchapishwa na Longhorn Publishers. Na kwa idhini ya Longhorn kunakiliwa kuwa tamthilia naye Bwana Jasper Okda. Huyo ni mkurugenzi wa kikundi maarufu Jicho 4 Productions, kikundi kinachojishughulisha na uigizaji jukwani vitabu vya fasihi katika shule za upili nchini Kenya. Ili tujue ni msika yupi aliotenda kosa lipi na vipi na lini na kwa nini. Jiunge nasi toka ufuoni wa bahari hadi meli yetu itakapotua nanga. Kwa uhondo ribo, usicheze mbali, unga robo. To penjo maduong' ni tuke mag Kibirito Luare Pi kod mano mar Nera ma Ayoke kanyakla kod nyinge mar obwogo wadgo Mwanda nochakore nade? Ogane mane ochako luonga ga nobwogo tana luonge no Mwanda ema ne watime Kibirito Luare Pi, Kalausi gini ne wachute ga Madhare gi Kibira. Nodhach nyaka tong' wang' jowi e tuke mag Papa Shirandula. Chieng' moro idhi nyuom ng'a Wilbroda. Koro wane wuone Wilbroda ginechene gowetene moya kanye Ugenya to miwa script to ka script chane kamera wachacha ni go to script waloko mawagoyo madhano nyiere set kacho. Okoni chirne omiye tiche nyaka Londo bango to wang'e kind jok man kod rang'iny mar tat somo kata degree. To kacho mera ka wachupo ni to nyako moro biro kisungu maliet kanyo mato to rado kisungu kanyo mana those with the degrees to move to the left joke. Hey, tawajul kendo degree aba to gimoro kona niya tema onge gima jogi bro tevi atonyo gi jo degree kacha kendo duogo kano rado kisungu kanyo. If you have a degree in communication and production akiana ngo gi radio gi TV gi parna onge kata mokwongo cha atonyo gi jogo kendo degree cha kende kano wach to pogo ji e diere kara dhalo ge degree taurika. Kono ni degree mokwagi taonge go lakini ale mumanya miauru gidi ago ae. Nosuderete kaka Milele FM
Hot 96, Kiss 100, e kind mamoko. Emadhi achako tich Radio Maisha kawan gi Alex Mwakideo. Tadonjo Hot 96. Wako igi Jeff, aito jomilele ogocho ni Alex. Corona kabiro riemba tich. Abet jobless gimoro 2 hours. Ka jo Kiss ne winja na we tich ni to gigocho na ni bwana duokuma ni chakene. Emwadhi waromo gi kamene goro kacha. Nyadi mang'eny otiyo kaka jatabudho kendo kao ng'aye tayo budho mar nyasi mar jatend piny Amerika machon Barack Hussein Obama to kod mano mar World Cup e piny mar South Africa. Koro World Cup trophy ne biro Nyayo Stadium. Tako tich kacha to Karakok president benenti to wacho ni bwana cha emadhi ta budho kanye South Africa. Koro ingene ko Obama biro to gochi na gi embassy. To sema na tera, to sema na cheka, to ni dala ukuni tangoti penja tin wuode ng'at jatelo biro. Taluonge stage omera. In parani welcome the President of United States, Barack Obama. Ini wache ibe digino gibayot. No tero nyinga mbele to kanye makora chako yude tije madongo ma government gitaneno kaka siasa data pimo ni. Tawacho ni karagini. Keno yuma kama kura dhibet jaod bura. Jalas nodwaro lemo mar jaod bura malang'ata kod otiko mar ODM e kama bang'e IEBC no lande kaka jaloch e yiero maduong'. Mana ni chama luoka. Junete mane ukono joga ni bwana ng'ani yombo mabori seriously. Ochano loso lwasi mar onge mar pi e kar chungo od bura malang'ata. We are pushing so that the northern corridor no collector no orum mondo koro pi obiabia lang'ata. Okonie chiedh nade mag sitima makelo lal ni oganda en gino masani ochano tieko. Lola stima midwa lola stima migolo mach e transformer direct. Wadwa keto fire station moro Undugu grounds I-Rise. Man of the reserve Kibira to the reserve Lang'ata Bay. Bende geno nitiere ni jopuonjre man kod dwaro mag somo tonge nyalo. Nyathima adier janyuol ma adier dwa pesa no. Ema dhi yudo CDF. To wadwa chiwe ma onge mibadhi kata di. Okoni chenro mag thieth bende odhi thuth ni godo mar keto yudo thieth e yono mayot ne jodak. Level 4 siptot. Wadwa ni wa America adi achiel morobe. Ani ng'at mokwongo timo the biggest medical camp Nairobi ka. Were ma onge tije bende pod gwonye kar chung od bura malang'ata. Koro one of the things madwa timo en gero resource centers in all the 5 wards. To kata obedo ni in ja od bura bende pod itero ji nyombo. Nyombo kidhi nyombo nyaka dhi ji adi. Namba 1 en jaduong' moro minyalo luongo ni Babau. Namba 2 en wadu moro ma sut romo. Namba 3 to jamin wacho mana dhok 10 wabiro go en mana ni ariye modojo kae. Namba 4 en wadu ma jamogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowera gi mano mar jalang'o nyako Ramogi, koro wadhi e weche mag nyange Migori kocha. Jokanyo mag riwruoge makedo kod nyange mag nyithindo manyiri dwaro ni piny owacho obi kod yo makare mar riwo nyithindo manyiri mane oringo nyange kod familia magi ka giwacho ni nyithindo manyirigo oseyudo kwede kinde mokalo. Jojo mamiwa ler. E giko mar higani, nyango mag nyithindo go manyiri ma osebiro kadhi nyime e gwego ma Kuria e kinde ma jumbe 3 mokalo kori geno ni dhi chopo giko nyaka higa manyien. Nyithindo manyiri mathoth osenyangi e chenro ni mar nyango ka bende thothgi yande oresi kendo ginte kundego mag jod maro mang'wen e gwego ma Kuria. We still need more blankets, more bed sheets and more mattresses. Then the third one, we have teachers who are engaging these girls. Of course, they can't stay here idle. They need to be taught a lot of knowledge in their life, because we have pastors here, we have professionals who come and speak to them. So they need some facilitation. So we are not fearing as Korean ladies and girls to say that we are not for the FGM, because it's something that is very wrong. Nyithindo manyiri malo 200 manoringo nyange kendo osebedo ka odak e kuondego mag jot mopogore opogore e gwego ma Kuria kori geno ne biro dok e miechgi ka chenro ni mar nyango koro rumo. At my time it was very hard. It was so tedious. By then there were no rescue centers. So the problems, the abuses that the Koreans have, I received them. But because I came through, that's why I'm here to tell the girls that they're supposed to be strong. E seche magi kore mar dok
e miechgi. Luoro koro nitiere ni moko kuomgi koro dekeda kweda ka kuom jonyuolgi kaachiel kod kuom oganda mande dwaro ne gidhi nyango. Exit, because I know some of the girls you are seeing here, they have come here on their own. Some have been brought here by the police, and after the exercise they will need to be taken back to their families. So that migration is one that is tedious to us. For the years we have done this exercise, we'll need cooperation and working together with the government and other agencies like the CSO, such that we can see that these girls are taken back to their families in a good and a proper way. Only requesting that the government please help these girls for them to be safe at their homes, because some of them just ran, they escaped to be this place, and even are asking after this, how are they going back to their homes? Bende mokum jokanyogo arwogegi makedo kod nyange bende dwaro mondo piny owacho okaw okang' mar chik ne ruodhi kaachiel kod jodong gwenge mabende gwenge mag rito weche mag nyango ne odhi nyime. Some of the chiefs are sleeping in their jobs. Actually, if watoto wanaweza kuwa na ripotiwa vyesi kwao na hawachukui hatua, and that is the government too, that is there to protect the girls. We request the government to take actions on those chiefs ambao watoto wao wamekatwa kwa area zao. The government has spent a lot of money for the Council of Elders in engaging, plus the stakeholders, engaging them to end this vice. But still, wameruhusu watoto kukatwa. Actually, let the government ask this Council of Elders why. Piny owacho ni oketo higani kaka mano mar giko mag wechego mag nyango e pacho kae. Kata kamano, nenre ka lekni ok dhi chopo. Jogo mosebedo okang' manyime mar kedo kod nyango to koro wacho ni geno kopod itiere. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni nyakoro mogo wadonje weche mag tuke kamoro ni jatuk adhula marauma Edson Arantes Pele ong'ielo rengo otieno ma piny orugodo kawuono. Pele ma en japiny Brazil en achiel kuom jotugo mong'ere piny